Machiegni kendo nyaka Ramogi ikruok medo dhi mbele ne romo mar sumo paro ewi kaka inyalo ked kod midhiero mar lokruok mar chal kor lwasi. Romo mibiro bagi e pacho ka dweni chakre tarik 4 nyaka tarik 6 ka igeno ni jotend pinje maromo 12 kod jotelo mamoko ma ideo biro chopo e romono. Kaka jafwambo mar Ideo Keo lero, arita bende imedo jiw makare ka moko kuom apeyni madongo e chuny boma ma Nairobi biro lor kaluwore gi ler ma ochiw gi komanda mar obila ma kaunti ma Nairobi Adamson Bungei. Kodong manandala de kende to romo mar sumo paro e wi rakruok gi lokruok chal kor lwasi e pinje mag Afrika chakore boma ma Nairobi. Ikruok medo dhi mbele ka piny owacho medo timo duto manyalore mar neno ni romo no odhi yo makare. We're very proud of this country and more so proud of our president who has really worked hard to make sure that this happens in Kenya among all the many countries we have in Africa. This is a summit that is bringing all the diplomats across the world. This is a summit that is bringing the private sector together with the government to reason together and come out with solutions, permanent solutions that are going to see us address the agenda and the issue of climate change. Komanda mar obila ma kaunti ma Nairobi Adamson Bungei okoganda modak e boma ma Nairobi mondo mi obed kod horuok e kinde ma piny owacho chano loro moko kuma peyni mane chuny boma ma Nairobi kaka yor neno ni arita obedo makare. Apeyni go ibiro lor chakre tarik 4 nyaka tarik 6 dweni e kinde ma romono biro bedo kadhi nyime. Apaya ma Harambe Avenue, apaya ma Road Bura kata Parliament Road, apaya ma Taifa Road kod apaya ma City Hall duto ibiro lore kinde ma romono biro dhi mbele e kar bagoro ma KICC e chuny boma ma Nairobi. Chenro mar duso kar romo ma KICC oserumo ka chenro no osebed kitayo gi jolony kod midusa mag jolony ma pacho ka chenro mamonyo menda mar mo shillings million 600. We've done rehabilitation of quite a number of halls in that KICC. We've done the sub hall where we will host the main meetings. We've also done the other halls and several floors. We've also done our outside, we've done the parking area, we've done the water fountains, we've done quite a lot. We've done a lot of facelifting of KICC, and if you go to KICC today, it's very transformed. I've put to a tune of 600 million within that short period to actually rehabilitate quite a number of spaces within the KICC. Jaten migao malimbe mapacho ka Penina Malonza onyiso geno mare ni romo makama biro kelo ber e sekta malimbe mapacho ka kendo yoyo jolimbe eturka. We've already mapped over 60 hotels that are going to host some of the key delegates, and of course we are also preparing all the spaces that we have in Nairobi in terms of hotels, in terms of restaurants, and in terms of Airbnb, because these are the spaces that our people will use. Lamu was picked as one of the top global beautiful village in the world, and if you look at the list of the rest of the beautiful villages there, you realize they're not in Africa. That means actually we have the most beautiful village in Africa. Igeno ni romono ma ibiro yuora gi jotend pinje 12 kod jokanyo me ho 30 ibiro sumie paro kendo twake yore makedo kod midhiero mikelo gi lokruok e chal mar kor lwasi e pinje mag Afrika. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.